any other funds in the centers. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jopuonjre 31,627 sani timo penj mar joklas 12 mano KCSE kuonde timo penj kata examination centers maromo 290 Migori County mangima kinde mabende penjno nochakore ayanga pacho kayo kinyi makawuono 15,788 gi kuom jopuonjre go gin jopuonjre manyiri 15,909 mamoko to gin yawuoyi. Apisas mabendo chungne weche mag somo e kaunti ma Migori oyango ni penjgo ne ochakore yo makare maonge chochni mora mora e seche ma penj mar grade 9 mano KCSE bende itieko odiochieng' makawuono ni. Jakom mar riwruok makelo kanyakla jopuonj madongo mag skunde mag primary mano Daniel Okelo ne olero ni penj mar grade 9 ne oriti e yo makare kendo onge wach mora mora mar kuo mar penj mabende noneno e kinde penjno. Kawuono watieko penj mogik mar grade 9 miluongo ni KCSE. Anyo waneno kaka penjo seti to gi kaka nyiche jopuonj puonjo. Aneno ka giseto kolore gi gik mane nyithindo puonjo. Onge exam modhi oko monyalo wacho ni odhi oko mar kaka ni puonjo nyithindo. Gimo opuonji olore gi kaka ne nyithindo opuonji. Omiyo nyithindo kanane kanigi hard time gi temo their level best mondo giduok penjo kaka nyalre. Ofa penj duto manotim practicals gik mamoko go notim gi yo maber. Onge gima notim e yo marach. Kendo apuoyo Kenya National Examination Council